Juma weche mag somo ni kuonde tiego tije lwedo medore kod atamalo 35 e higa mar 2018 nyaka 2023 ka kwan mar jopuonjre mariwore kod kuonde tiegruok bende omedore kod atamalo 56. Kata kamano, kaluwore kod Lipot mar Usawa Agenda kod Zizi Afrique, omenda ma jopuonj kod gige somo ma osebed ka ichwalo ok romre kod kwan mar jopuonjre, gino ma jolony koni miyo jopuonjre ma tieko skul ok bed mochwiny ne tije kaka mowinjore. Judith Omondi ni kod mathoth. En report manyogolo odiochieng' manyoro kendo nyiso rameny kaka sekta mar somo chal chakre nasari nyaka kuonde tiegruok mamalo. E rang'iny mar tiego tije lwedo, ripodno oyango ni atamalo mar jopuonjre osemedore kod atamalo 50 ka masinde kod mwandu mag tiegruok to kosechwal kaka owinjore kendo maromore kod kwan mar jopuonjre matiegore e skunde ma opogore pachoka. Atamalo 25 kende mag TVETs mag piny owacho manitie kod masinde matiyo kendo nyalo konyo jopuonjre. Ni thoth skundewa mag polytechnic mathoth nyithindo dhiye ok oikore ahinya mar tiego nyithindo e lony manyasani, nikech idwaro gik moko machalo kaka kompyuta, idwaro gik moko machalo kaka tablets, idwaro gik moko machalo kaka server mondo mi skul obed ni nyalo puonjo nyithindo e weche manyasani. Iyudo ka awachni wantiere kata mana gi special persons. Maybe we classify them under people with disability issues here. Gintiere gi gik magidwaro. So for you to also incorporate them into the society, you must empower them. Kupogore kod weche mag masinde kod jopuonj, bende nitie penjo maduong' e wi rang'iny mar somo ma jopuonjre mag kuonde tiego tije lwedo yudo. Ripodno oyango ni atamalo 40 mar kuonde tiegruok mag TVETs ok luw lai mar tiegruok CBET curriculum, ka atamalo 50 kende maluwo chike marito somo mag jopuonjre. E kwan mar jopuonjre masomo e TVETs, atamalo 30 kende mayudo puonjruok bang' somo kata industrial attachment, ka atamalo 45 to tieko ma ok oyudo oboke mag lony e lai manyasani. King'iyo gap mantiere kind gik mipuonje skul gi gik ma idwaro kuonde tije, gik midwaro kuonde tije niga mbele ne curriculum mipuonje skul. Omiyo owinjo wachak ng'iyo e thuolo mar CBE ni owinjo beni ji timo practical moloyo timo gige theory. Sirikal bet ga piny to neno ni what are the needs, changes mage mosebedo e oganda. Koro sama wa design curriculum to wang'iyo gi according to gigo madwarore e oganda. Nyaka sani jokanyo e sekta mar somo koro dwani owinjo chak nywand pach weg kembe kod jolony e loso e lai mag somo mondo dwok kwan mar rowere ma ok yud tich nikech lony margi ni piny. Rem nitiere e kar mondo mi sirikal gi jok mamoko gi jokanyono mamoko owinjo beni riwore paro e seche miloso curriculum madhi mbele. Sana the industry, jok mantie weg tije machiwo tije owinjo bedni anyiso sirikal kaka an ng'ama tiyo e lony manyasani kata weche mag mbui. Anyiso sirikal ni kidwaro mondo mi andik nyithindo to nyithindo gi winjo som ma gima to en gima i-revise moruyore nikech gin weche madhi mapiyo. Twagni ibiro e kinde ma pod nitie weche ma okwako sekta mar somo e kuonde tiegruok mamalo kama oriwo nok mar omenda. Judith Omondi, Ramogi TV.